Nani ng'adore to nitiere wach moro kama duong' ahinya ma nyaka wawachi. Kanyo Wach maduong' ni Ok ni sama koro wachako mbaka ni time oserumo. Daktari Mos. Gibiro medowa time nikech useng'adowa mok ber. Okay, wach mopenjo kae ni Raila Amolo Odinga nyo onyiso moko kuom josiasa ma Kaluo ni giore mondi seche mag siasa podi nikech nyocha kanyo to yiero owinjo bed ni gitiyo ne jopiny. Jotelo mag Kenya Kwanza osebedo kaluorore seche moko indiko jokanyo mag duond bura mar UDA manyien samoro bende jatend piny yawo chenro mag dongruok ma bende iwacho ni mago timo kong'iyo godo weche mag yiero mag 2027. Pogruok nitiere kanye ka? Ka jasiasa ma oyier samoro ka en bende en gi geno mar nyiso jopiny ni atimo ma mondo mi udog yiera kendo e kinde ma ODM koro chako chenro mar neno ni gichiwo ndikruok makare ne jokanyo manyien mag ODM. Raila nyo nitiere gwenge mag Nyakacha, odhi e gwenge mag Siaya, gwenge ma odiechieng' ma kawuono nitiere gwenge mag Suba kocha. Ne en Mfangano. Ne en Mfangano. Ne en dalawa. All right, ne en, oh, ne en dala gi Dr. Mark Matunga. Eh. Okay. Kendo Ang'o matimore? orwake Pogruok nitiere maber. kanye ka? George, wadili gi josiasa. Jasiasa onge chieng' ma en owe timo gimoro ma ok oluwore gi interest ne. Siasa en about interest. Kata mana jakom ma kawuono obiro Mfangano. Otimo maber kendo jo Mfangano orwake. Ma mano e gima wan wawachoga. Ing'e ni bende e, ma, be, kapani osekalo kata dwe achiel, president mar Kenya nobiro Mfangano. E yore mag dongruok to bende en jasiasa. Siasa bende nyaka ogo ka. Bang'e notieko ginene jumbe moko ariyo adek, jatelo mar arita kwe obiro gonwa harambee e skul mar kanyo be okelonwa okelonwa dongruok godo kendo okelo josiasa josiasa bende owuoyo. Kawuono jakom owuon Raila Amolo Odinga obiro Mfangano kendo warwake. Odhi Soklo, odhi oyawo osiptal moro kanyo manyocha noger, apani akia ni ogere gi CDF to akia ni ogere gi jo county, but obiro yawo maternity wing moro kanyo bang'e to dhi Sena, odhi owuoyo gi jopiny, odhi ogaga siasa chuth kendo aparo ni kane ji winje maber kawuono jakom owacho ni obiro chung' 2027. Mano gima owacho maber maler kawuono ka en Sena ka en Mfangano. To magi bende wan bende kaka jo Mfangano wan be koro warwake ga rwake gi bie bie nikech gimedo gimedo gerowa. Onge chieng' minyalo pogo jasiasa. Koro ok en kare mondo ochung josiasa ni were uru gi Onge ang' ichung ka jakom wuon ema odhi ogo siasa Mfangano. Donge ogo siasa mowacho ni Ruto nyocha nowacho ka ni Kalonzo ema odhi chung' Kalonzo to obiro rucho. Ooyo, an pod antie jo Mfangano dong uneno ka romo, dong uneno ka pod atin. Eh, miyo miyo donjuru e party, donjuru e party. To wan bende kaka jok ma koro sani ng'iyo nikech an ing'e ni sirikal matiyo ma nyaka alworago. Yes, nikech in jawar. Kata ka iweyo jo ohala, ang'iyo pinywa kuma nitiere, an atero gi ga e sirikal matiyo. Gin be anyisogi ni un be donjuru ang'o e UDA mondo mi utim ang'o? Undikru. Ubed jokanyono mar UDA mondo wan bende wayude mwandu. To ang'e ni ng'wech ma 2027 Raila to noyawe kawuono kendo kiny odhi launch gino Mbita kowacho ni ji mondo odonj e ODM mondo giikre gi tong' ma gibiro dhi Nyalo wacho